kena diera tango momiyo poke dhi to nego be nu bedo pinyu pango weche mag dongruok kose nego bede yo machalo nade kapo dantiere kuomi Omamba. I wish nina ingi video mawacho gima chalo kama ni play mondo amba winje mondo ngia ne kama ne kaka a member of county assembly nyalo bedo invited. But anyway, let me explain this. Governor Mamigori na chiel kende iluonga ni George Mbogochila Ayako. There's no any other governor. Is the CEO of the county. Ka uluonga ne mondo discuss any time to an kaka MCA ne to kanyal kata oken mana weche dongo okanyal tamradi. But kamo kethego eno wacho no luonga ni mondo wadwa discuss weche mag dongruok. Now that is where we get it wrong. Because governor nano is on record saying can MPs moko the state house to no wacho ni kurani na an mana student ne no koni state house o kame yude dongruok ni wuoyo gi president gitime bunge ere kaka bunge nyalo wuok ka to nyalo dhi madho chai gi president to wacho ni dhi manyo dongruok ni gidhi discuss dongruok gi president state house kurato na bedo mana student then gima gavana no kwero gi dhoge ni okay dan kare ma to kare onge tiende ni nikech no kwer ni development of wache ot but now king'iyo kaka nyo accuse ani adage dhi to wacho ni no tedo chai machako pote to chwako nyaka strong tea kasto bedo gi pesa moro gonyo go MCAs mano dhigo mondo odhi kapamo gik mano giwacho. Mano is not the intention mar devolution. Look here, Joyce. Check wacho ni ya weche mag dongruok well ok nyal mondo wa discuss gi governor but weche mag dongruok nitie kaka chiko kete ni lose. Number one, ochakore executive. For example, the dongruok minyalo tim outside the budget. The budget making process chakore gi executive. Kasti kele bunge. To bunge timo public participation. That they give you a word na. Te wacho ni ne jogi propose kunyo pika. Ne piny propose timo makama. Ne propose to public kwero wani oyo kamudwa kunyo pini tie wadwaro pi mondo konyi ka. Kamudwa time mani tie to gigi keto wholesomely e gimiluongo ni budget document. Budget document ni ngama nigi thuolo mar kale ok governor. Onge gi teke budget no. Koro en wanyalo mana romo kode on the goodwill nikech ne ginyalo bukore gikono the procurement guys ni gik madhi word makamano no werigo. So maybe we talk about the goodwill mar implement the budget but the people mano yiere to yiera are waiting for dongruok. To dongruok ni aire tich na en cheko ni obedo implemented. Wasebedo gi budget apenjo Joyce. Wasebedo gi budget mo wacho ni pio nego kony ka oningo ger ECD ka oningo ter kodhi ka oningo chule basari ka to gino ni andike tene dongruok ene budget magi ni requisition osetim ka control eto discussion mane kendo ma oningo bede ni ka MCA okotimo gi governor to kare dongruok okoni ingeni magi gi the national government maga shagwa neno ni kane okitimo kama to kare okoni gi yud dongruok anero koro kelo ne ga shagwa impeachment oneno ni jomoko koningo yudo ni kujeni hapa tuongee kama mtaki basi hamtapata development maana ndio Gachagua wacho. So I don't know whether my governor is also a student of Gachagua. Adwa ni mak na parono gi kanyo wakao yeyo mokwongo mondi e twak maro cheno mar mbakoromo kwa duogo benantere koda MCA mag North MCA ma Kariobangi North mano Joel Munuvo bobedo kongiso ni ochul